Kaka watayo sekta mar arita kwe. Nikech ma nyisi ni report kata wach mane jago ni golo ni mane Gachagua golo ni ma kende oromo duwo pach obila ma samoro ni ei obila kanyo to gin joma wuok e masawa ma samoro winjo ni yawa wantie waonge jotelo malo kucho jomoko nono ema tawa. Ang'o ma mono gi ketho gino gi e iye? Koro mano en wach achiel manitie. Ang'o ma mono gi siayore gi e iye kanyo ni bwana wan be wadwa ni mondo malo kucho telno ma ka koro adwa chiewo tinyalo meda mayot. Kata samoro kadwaro off tinyalo miya abich kar mondo miya achiel. Kata samoro kadwa ni mondo mi miya thuolo abed ka atayo tija moro antie kod matatuga moko ka apar mowir marach e to jatelo malo kuro jatelo ma en ng'at ma jadhowa idhi yiena yia mondo koro matatuga go obed mana e ndara. Mae kama koro kadwa ni mondo koro gola kigola e rito Samoro opis ma kama mondo otera e ndara adhi abed kachoko pesa kaka obila mar marita ndara tidhi miya mayot nikech samoro jatelo mamalo en ng'ama wacho go dhok achiel. Koro mano en rwako siasa e sekta mar arita kwe. Kwe. Kwagole kanyo, waduogo e wach mar sirikal mar Manywanda mar Broad-based. broad-based government. Aparo ni kapo ni wadhi waketo pachwa e wach mar broad base ni koro mano e gima koro donje twak morago sani kadhi nyime. To wach mar Albert Ojwang yudo ratiro mare dhi tho kama tiang'. Kama tiang', Nikech siasa nigi mbi moro mapek ma kata gimoro amora motimore wich wilgo mayot. Kidwa ng'eyo ni mana adieri, para ni kinde mane ng'anyo otimore mar Gen Z ma tarik 25 dwe mar auchiel. Kendo ne en gima pek mogik. To kinde mane siasa odhi okawo teko mar riwruok odhi obedo ma olos sirikal mar manyono mar Broad government, ng'anyo nodhi owito ndhadhune ma kata kane rawere chak luonge kendo to nok oyud ndhadhune mano nyalo bedo godo. Manyisi ni siasa nitiere kod mbi mare nikech josiasa biro gi teko ma gintiere godo mag apis gibiro kod teko ma gintiere godo mar pesa to gibiro kod teko ma gintiere godo kaluwore kod gik ma gisebedo ka gisechoko kuom thuolo malach. Siasa nitiere kod mbi ma kwaweyo ni siasa mar wach broad base chak donje e wach mar arita, arita ma koro sani jopiny ywago ni to wadhi bedo kwawito gima jopiny sani koro luwo mar ng'eyo ni to ere kaka inyalo lok sekta mar obila mondo obed makare. Kiwinjo ka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna loso ewi wach mane otimore ni To en owuon kinyalo paro kane itimo winjruok ma kamacha kane Raila Odinga keto sei to kaachiel kod William Ruto keto sei. En owuon ne en achiel kuom jota, jota nyasi no. Koro aparo ni ok dibed makare ka koro odhi ojuolo wang'e kendo kowuoyo ka iye owang' e liel to wiye wil ni en ma entiere nyaka kod namba machiel kachiel monyalo gone jatend piny e kar yot mare kacha kata onyalo gone Raila Odinga e kamoro amora ma entiere kata ginyalo dhi giluongo sani owinjore bed ni kare ne kapo ni en kamano ne giseluongo kuku mar telo mar ODM ma koro ka giwuoyo to giwuoyo e duol achiel. Duol achiel ni mae chung' mar party. Nikech macha jagoro mar duond bura mar ODM Oloso nyasi ne ok ni odhi e nyasi mar liel nikech kamoro. kiwinjo ka jagoro maduong' wuoyo kamacha to jakom nyoro owuoyo kamacha to gi jood bura mamoko ma kaluo manyiso niya jotelo ma kaluo mantie e sirikal ni omako chung' ni wan pod nyaka wabed mana e sirikal waseneno ber ma sirikal biro go to mak mana ni manyo ratiro ka ji nie ei sirikal kanyo. Mano achiel. Ng'ama samoro en jatelo en ei broad base kanyo to samoro ok ojaluo en koro owinjo ni ah gini samoro joluo ema ne winje mit ahinya koro wawuog e iye nikech samoro gik ma kamagi osetimore ahinya koro wach motimore mar Albert Ojwang' ni. Koro aparo ni ka ochopo e kidieny ma koro sani wawuok e wach mar ywago ratiro ma achiel kachiel ne wach Albert Ojwang' gi ng'iyo kaka inyalo tim lokruok e sekta mar obila mwaduoke e siasa mar sirikal mar Manywanda taparo ni wadhi wito gima duong' ma waluwo gi sani. To gikone nitiere ng'ama dhi pamo madhi mor kamoro. Nikech gikone to siasa nitiere ng'ama dwa ni mondo mi samoro kapo ni Raila gi William Ruto ne opogore to mano e mor mar ng'ato kama chielo. Ma wach mar Albert cha ok en gima duong' ne ng'ama chielo. Koro mago gin gik ma nyaka to wang'i kaka jopiny ni kik wawe siasa ni dhi madonji ma wiwa wil gi gima ne walawo hie ma en mar ratiro to ki be jo Kenya bede lwedo maber ma obila obed ni lwete yot lwete ok yot manyalo mana thalo athala japiny Kik aoyaye. josiasa miel e liend Ojwang' kata obedo ni pok oike kamano mar manyo chia moro mar siasa go wuora moro. Okay. Nyocha gin gi liendgi ka josiasa nyocha gimielie maberie mogik Victor. Gima wan ng'e ni sama wan kae to wawacho penjo.